tutapeana nakala kwa upande wa mashtaka pamoja na koti. Wach maduong' ma watu wake jumanie riwruok mar UNICEF dwaro mondo piny owacho ma pacho ka omed thuolo mar maternity leave kata thuolo no mimiyo mine tok yudo nyithindo nyaka wuok dweche 3 nyaka dweche 6 mondo chiw thuolo ne mine odhodh nyithindo ma ok omed gi chiemo moro amora kuom dweche 6 mokwongo mar ngimagi. Ma en kaluwore ni kwan mar mine matiyo madhodho nyithindegi e yo makare dok chien kaluwore ni moko kuom kembe ok chiw ne mine gi thuolo makare mar dhodho nyithindo kata obedo ni pend chike ma pacho ka oketo chike ne kembe mondo sir mine madhodho. Weche giro nyedhere romo mar riwruok mar UNICEF, KEPSA kod jokanyo mamoko ka piny Kenya riwre gi piny gi medhialo juma mar dhodho nyithindo mano chakore tarik 1 kendo dhi nyaka tarik 7 dweni. Mapacho ka yango ni kembe duto nego chiw thuolo makare ne mine mondo ginyal dhodho nyithindgi e yo makare. Kalore kod chike windiko jotich mar 2007, mine onego mi thuolo tok nyuol mideno ni maternity leave mar ndalo 90 michulo. Wuone bende yudo ndalo 14. Chikno bende dhi nyime gi lero ni kembe onego los chike mag-gi mag konyo minegi e dhodho nyithindo. Ka piny Kenya riwore koda piny mangima e dhialo jumachiel mar dhodho nyithindo, riwruok mar UNICEF koro kwayo piny owacho mondo med thuolo mimiyo mine tok nyuol mano maternity leave nyaka dweche 6. Nikech kar maternity leave no negi miya mar 3 months e mana data konyora to negi miya ginene ilungo nade negi miya salary for those 3 months maduogo. Koranya wacho ni support no ne berna sana, at least in gi nyathi to iyudo pesa. Lorino Dhiambo en achiel kuom jotich e kambi mar All Media Services. Kano yudo nyathi higa achiel mokalo, Lorin puoyo kambi ni kuom miye sir momiyo pod odhi nyime gi dhodho nyare. Tanya we wacho ni na yudo support maduong' ahinya nikech an na dhodho nyathina for 6 months exclusive. To ing'eni bang' dweche 3 na dok tich. Koro inya wacho ni ka onge environment maber dweche 3 mamoko go ing'eni stress ka in gi stress e tich to kinya yudo chak maber. To ka en exclusive mano mean ni nyathi ok cham gimoro amora. Koro anya wacho ni support mana yudo number 1 en environment maber e tich. No miya shifts ma very flexible, adonjo tich ok gokinyi ahinya ta wuok chon be. Bedo gi thuolo kod sir makare e tich, Lorin nyiso ber moseneno e dhodho nyare kuom thuolo ni duto. An nyathina no ko yud tuoche mang'eny gi nikech most of the time inya yudo ni samoro en gi homa to kimiye thuno to oyawre. Koro anya wacho ni wadhodho nyithindo especially for those 6 months nikech iyudo ka tuoche mang'eny mayudo nyithindo gi ok bi yude. Wach mabende sir kod Jena Chieng mano yudo sir kowuok kuom riwruok mar KEPSA. Lakini tangu nipate elimu kutoka kwa KEPSA, mtoto wangu wa 3 sasa yako 2 years 1 month. Nilimnyonyesha toka mwezi wa kwanza mpaka wa 6, lakini mimi nilipitisha hiyo 6 months, niliexit mpaka 7 months. Juu nilikuwa nataka nione kumbe mimi ndio sikuwa na experience. Sasa nimepata elimu naona yani mtoto ako alafu magonjwa yenye hawa walikuwa wanapata before nipate elimu hana magonjwa hizi ovyo mara homa mara nini nanga. Jolonye e weche mag chiemo makare dhi nyime gi jiwo oganda mondo sir mine mar neno ni gidhodho nyithindo kuom dweche 6 mokwongo mar ngimagi ma ok omed kod chiemo moro amora. The Kenya Health Policy 2014-2030 has identified suboptimal breastfeeding as one of the top 10 risk factors contributing to morbidity and mortality. Breastfeeding indeed serves as a child's first immunization against diseases, preventing approximately 54% of all diarrheal episodes and 32% of respiratory infections. Furthermore, it significantly reduces infections-related mortality among infants less than 3 months old. Kembe mapoko keto kenge mag siro mine madhodho kore kwayo mondo tim kamano kaluwore ni ka nyathi mor, min-gi bende mor, tich tiyore yo makare. Kawadhi nyime ni